Rowere masero duond bura mar ODM opako tend duond burano kotelnegi kod ogai margi Oburu Oginga kuom chiwruok gi tich matek manyicho miyo ODM oyudo loch e kuonde chung' ute bura 3 mane ginie gi jochung'. Gijiwo jokanyo duto mag ODM mondo omakre kendo ti kanyakla kaka yor medo tego duond burano motelo ne yiero mabiro. Gipako jakom mar ODM Gladys Wanga kuom chung' motegno kod rawera Boyd Were ma ochwe obedo jaod bura ma Kasipul. Gisingo mar medo chung' motegno kaka ka giluwo lek mane Raila Odinga nigo. This is ODM Youth League statement on the just Nyuneno kwa kao kombe kae. Nyuneno ka Satan moko nya donjo kanyo ni dwa mawa kombe. Ng'ata ng'ata madak e lamila e chama kae biro romo kodwa. Kuwe ni jakom koro ni podong', jakom ok otho, jakom oyweyo. Jakom kata kaka kikioro no message osomo, oywe ayweya to wan gima jakom ema owacho ema obiro timo. Jakom nyowewe broad base kendo broad base ema wantie to ok wabi wuok. To ka 2027 ochopo, nyaka wadonj e sirikal no kwategno. Nyaka wadonj kanyo kwategno ma lemo mimiyowa nyaka bed lemo madhi konyo oganda Luo. Mano adier koso ok adier? Ok wabi donjo adonja ni wadonjo. Wabiro donjo e sirikalni gi lemo madhi konyo oganda Luo. Nairobi ka bor gi dala. Awacho koso ok awacho? Awacho koso ok awacho? We wish to appeal to all members of the party, of the ODM party, to work towards unity of purpose and strengthen the party, as this remains our biggest shield and defender against any form of bad governance. Tumedeliver pale Ugunja, tumedeliver Kasipul na tukadeliver hadi Mombasa. Hiyo inaonyesha ya kwamba chama ya ODM bado iko na ile nguvu yenye baba aliwaachia. Na hata watu ambao wanajaribu kuleta violence na wanapiga viongozi wetu, pia sisi tutakuwa nao gangari.